Gajwang arwakeni machiegni. Kamati mar jolony mabiro tayo chenro mag chulo jogo mabende noyudo lal e kinde ng'anyo ma osebedo kadhi nyime pacho kaendi e kinde machien koro gikone ochamo mar apis. Kamati no mane ochuogi kod jatend piny Kenya William Ruto mondo mi orang kaka inyalo tim chudo ne familia manowito jogi kod mane odong kod hinyruok e kinde ng'anyo kowuok higa 2017 nyaka ng'anyo manyocha ne odhi nyime pacho kaendi mag Gen Zs ma bende nokelo lal mathoth higa mokalo kaachiel kod higani. Kamati no ibiro taa kod Ngire Makawa Mutua ma bende en jang'ad rieko ne jatend piny e weche mag katiba ka okonyore kod jatend riwruogo kinde LSK Faith Odhiambo kod Houghton Irungu mar Amnesty International kod jokanyo mamoko. Do solemnly affirm that I shall well and truly serve as principal coordinator and chairperson of the panel, and that in the exercise of my duties, I shall obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya. I, Faith Odhiambo Moni, having been appointed as the vice chairperson of the panel of experts on compensation of victims of demonstrations and public protests, do solemnly swear that I will well and truly serve as the vice chairperson of the panel, and do that in the exercise of my duties, I shall obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. Ringre mar miyo moro ne